Mano wuoyo mokwongo iluongo ni Fredrick Okang'o. Wan kodgi ka. Onge wach machielo ma wadhi en mana ng'eyo gimomiyo Okang'o iwacho ni budget ni oyiengore kuom jotelo madwa timo ohala gi sirkal. Abiro nyisi gimomiyo Auditor General nyisowa pile ka pile ni sama iloso budget gi sirikende machalo kaka mag Kenya Kwanza gi, to a third mar budget dhi e corruption, weche mag mibadhi. To king'iyo a third mar budget mar Ruto ni en trillion achiel. Trillion achiel ni dhi dhi e weche mag kuo. To kichako ing'iyo, nitiere gima iluongo ni Onge, transfer of onge function. migawo mar kuo, onge migawo mar Onge kuo e migawo mar kuo sirkal. to wang'eyo Koro- bati ni pesa ikwalo pile ka pile. Waseneno sani wan gi oil corruption, ne wan gi sukari corruption mar sukari, ne wan gi KEMSA. Ang'o manyisi ni budget ni to gidhi kwalo? Gibiro kwalo. Mano emomiyo wan joka Azimio wasewacho niya, nitiere gik miluongo ni transfer of function, pesa madhiye e gwenge mag devolution. King'iyo, jo sirikandni otamore transfer functions mag devolution, roads, KERA gi KURA. Giketo budget madongo kacha to pesa no to mar county. Health, gimedo gi 35 billion madhi e national government to pesa no to onego odhi e county. King'iyo agriculture, devolved function, pod giketo pesa mang'eny to nie national government. Emomiyo wan wasewacho ni jogi gima gitimo, gipango kwelo. Jogi gima gitimo, gipango frustrate devolution. Jogi gigo ma gitimo, gidwaro ni mondo gitim ohala nikech sama koro pesa cha iketo national government ka, gitimo tender madongo dongo koa gitero ne jo county. Wan wasenyisogi, budget ni nutimo amendment to onge pogruok amendment manotimore gi mane nitie. Jopiny osedagi. Omulo wacho ni budget ni omulo piny, budget ni omulo omulo gi joge. Gimomiyo awacho kamano nikech en gin ema girwake. Jo union nokwere, mboga, mboga, mama mboga okwere, boda boda okwere, hawkers okwere, mtu wa mkokoteni okwere. Gin gin ng'a made nyiso jopiny ni koro ni budget ni ber. Budget ni rach bati. Budget ni ka gi, ne gisekale to gin gi gima iluongo ni finance bill ma gipango kalo kendo tich ariyo mabiro ni. Wan ne wasenyisogi ni wawegi e lwet Nyasaye. Dhi ukale akala to kusekale akala ni i to unurom gi jopiny. An gi penjo kapok adhi ir Omolo. Iwacho ni nitiere functions kata tije moko mowinjo bed ni gin ting' mag county ma opodnegi omenda ma gaga Madongo yori dongo e madito. piny owacho mamalo. Chik kata katiba wacho nang'o? Katiba wacho ni bedo ni counties tiyo kigin kaka piny owacho to nitiere tudruok e kind counties gi sirikal mamalo. Ang'o momiyo iparo ni ok owinjo bed ni imiyo migawo mamoko mantiere e sirikal mamalo omenda mondo kopo ni county obiro kuomgi mondo tudruok cha obedi to bednegi mayot gin bende giyud kaka gisiro county? Chik wacho ni upon agreement, tiende ni national government to gi county nyaka winjre ma giket sei. Sirikandni pok oketo sei gi county government moro amora mar tudruok mondo gior sende e gwenge. To chik be wacho niya Bati, ni function, resources luwo function, tiende ni omenda nyaka luw tije mag county. To gin gikawo tijegi health, roads, agriculture, even housing ma giwacho ni weche udi ni nie county to gin gikele national ka mondo gichok go pesa. Emomiyo wawacho ni budget ni en budget ohala mar jotend Kenya Kwanza. Budget ni ok maru jopiny. Winj gima awachonu ni jogi dhi ketho piny. Budget ni rach, kireuru oko. Alright.